Kura machon ma Nyatike Edick Omondi Anyanga semo kuom jotelo moyiere kaunti ma Migori ma wacho ni romo ma jatend omiyo romo ma jatend Kenya William Ruto winjore tim kodgi obare. Anyanga wacho ni pogruok e kind jotelo mag siasa ema omiyo romo no chor nyime. Jatelo no wacho ni jotelo moyiere kaunti ma Migori nyaka tie twech achiel mondo gikel dongruok ne oganda. Biro mar president mobiro cancelled otimore marach kabisa. Nikech en adier ni kumora ma president odhiye gi tim nete mar sirkal lokruok mar area no nyaka bedie. Kendo ng'e maler kaka jo Migori ni nyaka nyo president chak biro Migori kaka koro gitiyo closely gi governor mar Ochilo Ayacko to gi members of parliament. Within this short time mano biro pogruok osebedo Migori county te e sub counties kata constituencies mantie Migori county. Omiyo ok ber ahinya ka differences kata pogruok bedo e kind leaders ma Migori ka. Omiyo an kaka achiel kuom wuod Migori kendo achiel kuom jotelo ma wuok Migori ka kendo achiel kuom jotelo mag sirkal ma wuok Migori ka, akwayo members of parliament te mondo ti closely gi governor. To kendo governor mondo bed open oti closely gi members of parliament. Oge gimoro ni ka gimoro dhi timore pogruok bede, gimoro dhi timore pogruok. Gimany yath manyalo thiedho tabu mar pogruok no.